Trevor, Mbeleka pod adhi dwaro kom. Anya bedo dwaro kom ma Gavana, anya dwaro kom ma Deputy Gavana, anya dwaro kom ma Seneta, anya dwaro kom mar MP Malego Usonga, nikech kanye ma aye. To mondo japiny oyie mondo miya kom ni 2027. Nyaka watin gi moriere. To bende nyaka wabed ok wan jok mohero mibadhi. To mano emomiyo asebedo oko kawacho an chilo chato kadwan mondo miyena. Lakini sani to kora yien mondo koro wadhi watin japiny. Kidok sani to poro dhi mien. Ok nyal miyena nikech ok abi yie mondo chilo miyena. An gi standards. An ayie kendo kada mana press release. Awacho ni wadhi tiyo. But within the law, within the confines of policy and set parameters. King'iyo sani ang'o manusingo ne jo Siaya makoro lit ni ahinya ni pok otimore to be inyalo loke sani kata bed mani koro gavana oyie ni koro dogure fees ugo mbaka